Mario Bergoglio kata Pope Francis ma osebedo ka otelo ne kanisa mar jokopere piny mangima yande ne olimo piny Kenya kuom thuolo mar ndalo adek e higa mar 2015 e kinde mane ongima. Mano ne en higni 2 kende bang' ka nosekawo lemono kowuok kuom mane osenindo Pope Benedict mar 16. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidi lero, oganda jo Kenya norwake kod mor kendo limbe mare en rapar ma jo Kenya koro dongo. Tarik 25 dwe mar 11 higa 2015. Pope Francis nodonjo pachoka kendo norwak gi mor. Bul nogo, kwaya noduso miel. Kendo wende mag pako Nyasaye bende nower. Norwake kod jodolo mag kanisa kopere kachiel kod jotelo mopogore opogore pachoka. Bang' wuok e alap ndeke ma Jomo Kenyatta, wuoth nochimo ka jot ma jatend piny Kenya mong'ere kaka State House, kama norwake kod muojo magina malo nyadi 21. Nyasi ma oganda jo Kenya pod paro godo Papa Francis ahinya en misa matakatifu manobagi e mbalariany ma UN buore Nairobi. Misa mabende kata obedo ni koth ne chwe, oganda nokawo kaka gweth kendo nochopo kar kwangi. Misa no noyuor kod jatend piny Kenya makinde go Uhuru Kenyatta, jalupne William Ruto e kind jotelo mamoko. E kinde misa no, ote maduong' mar Papa Francis ne en jiwo achiel mar oganda kendo kwedo siasa mag dhoudi kod mag din manyalo rocho kwe mar piny Kenya. Como un signo contra el tribalismo. Let's hold hands Todos together. somos una Let's nación. stand up as a sign against bad tribalism. Todos somos una nación. We're all a nation. All are a nation. Tokma, Pope Francis noromo kod jotend dinde mopogore opogore pachoka kendo nojiwo twak kind dindego kaka achiel kuom yore mag nyayo kwe kod winjruok makare e kind oganda. How important it is that we be seen as prophets of peace, peacemakers who invite others to live in peace, harmony and mutual respect. May the Almighty touch the hearts of those who engage in this violence and grant His peace to our families and community. Limbe ma Pope Francis ne oken mana mar lam kende. Tarik 27 dwe mar 11 higa 2015. Pope Francis nochope gwenge makangemi buore Nairobi kama narome kod oganda kendo winjo ywakgi ahinya to ewi dhier magikadhe. Francis nojiwo jotelo mag piny Kenya mondo miyo keto kinge makare manyalo konyo chwalo chal kod ngima oganda jo Kenya e rang'iny mamalo. Your troubles and your sorrows are not indifferent to me. I realize the difficulties which you experience daily. How can I not denounce the injustices which you suffer? Pope Francis nochamo muma kaka jadolo tarik 13 dwe mar 12 higa 1969 kendo osebedo papa mar kanisa kopere chakre higa 2013 tok tho mar Pope Benedict XVI. Limbe mar Papa Francis biro medo bedo kaka rapar ne oganda jo Kenya kuom kinde malach, ahinya to tok jiwo kwe e kind oganda kod telo makare. Ifinya Kidi, Ramogi TV. Ngima kod telo mar Pope Francis osebedo ranyisi makende